Kamanya Caroline kuom loso gi jopiny ma Kisumu, winjo kaka jo Kisumu ywak penjo achiel kuom gi ni ang'o momiyo igero kund moko to kund moko dong to assembly achiel ma approve pesa mjumbe dipo ni en riwruok mar jatelo koso era ni koro osepoge gweng ka gweng biro yude kaneno kaka ji wuoyo aseno ka ji wuoyo from all the way Homa Bay to Kisumu to Migori adiera makende George ni jowa nigi riyo mar maendeleo igni mang'eny mosebedo kwago siasa mar opposition ni osehinyowa kech gi riyo mineno ka dhano ni godo ang'o miyo ng'ano yudo ma ang'o miyo ng'ano yudo ma ng'amo yudo ang'o miyo ano miya matin ang'o miyo gini ok tim winjo ka ng'ato wacho nang'o ni jogo do chako kata puro gino kawuono gotieno winjo ka ng'ato wacho ka ne gichako pure kata kawuono en riyo gi kech mar maendeleo mar oganda wan mane gima nyalo neno ka awinje weche mag jogi omiyo gimomiyo wacho ni ka jotelo oriwore e wach moro achiel to watiyo gi sirikal mantiere wabed kaka jok moko e gini yudo ka jirende wa moko machalo kaka jirende wa ma Kisii County for example gi Nyamira osedhi maber kabisa nikech giriwore to gitudore gi sirikal to wayudo omiyo kaka sani wawuok mae gima naneno e shoni malich ahinya George kaka wawuok mwawuoyo gi sirikal ma sirikal oyie kino kama kik wayie ng'ata kendo kel koko moro manyalo pogo wach sirikal mondo watiek go kech gi riyo mineno ma jowa ywago mar maendeleo to ada wacho ni samoro gimomiyo ka ochak gi koni to kamoro pok ji odhi kech kata anyisi kata barabara na miwinji mocho style gogon nikech ng'ato bopenjo ka barabara ma North Kanyamkago wacho ni kura gi Kerati ma North Kanyamkago ineno kaka sani ok ne kaka sani barabara ma moket medhi gona lama en mana mantie West Kanyamkago jo East Kanyamkago be ywago margi jo West jo Central kumamba ywak jo North temani kaluwore gi resources mag sirikal samoro ok nyal miya kuonde madware gigo te nyaka wachak gi kamoro ma mondo wadhi godo mbele kamano